nyaka wa invest in education. Gima giwa ber gidwaro mondo o nyaka invest in that thing. Aparon podo kwa tumo proper investment in education. Apart from finance, nyaka wa deal kod weche mek mibadhi. No chingen sani kirango difference mantie national school kod difference mantie sub county school. Is a okinyal ng'e ni jopuonjno goto no benitumo the same exam. No ng'at moro ntie ma class mobetie malongo onge, stima onge, jopuonj onge, equipments onge, laboratory onge. Nyaka wa standardize. Okwanyal bedo ni nyithindo te oketi school ni en 100% transition, to ntie moko bedo privileged because gwoki families man kodo pesa. Kodo ginyalo afford skunde go. To ntie moko bedo mondo dhi to gin gidhi adhiya ni gikowo jowadgi mondo gitiek together. Meno ok nyal timore. Koro nyaka watum gimiluongo ni standardization. Ok wanyal bedo ni skunde moko ka nyathi odhi to chalo mana ng'ama odhi university. To ntie moro ma chalo mana ni giso kaka moko maneno kogol North Eastern ka. Nyathi somo ni tiend yath. Kata na desk mobetie nyithindo bet mini kidi. Lunch program onge. Gimodho muna pimo kiaora, what have you. Nyaka wa standardize. To meno muna ka sirikal o invest in education. Put there pesa moromo to pesa no bende giket structures bro hakisha ni pesa no chopi ango chopi skunde mondo kony nyithindo especially moki poor backgrounds. Mara ariyo, investment nya bedie wach ma jopuonj. Sani koro sirikal ma Kenya Kwanza wacho ni gindiko jopuonj. To jopuonj gi kanyo waneno gi ka ng'engi wacho ni kata giwegi nyithindgi ok nyal dhi school. Wacho ndike ni pesa matin, japuonj is not motivated. To kido ka skunde moko mabet jonyuol kodogi, kido ka jopuonj bedo motivated, koro kata ka sirikal miyogi matin, tido ka gin kod a lot of support mechanism in school. Maybe ne kelo pogruok wach mar education. Koro meno kelo difference maduong' monyalo wacho ni koro kendo education itiyo kod hagangono a source of discrimination and inequality in the country. Dokwana nyako endeza ngeni en twak marari